Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya en piny ma demokrasia. Kendo mor gi kaka osebedo kotayo piny Kenya nyaka nokaw telo ka jotelo manie piny owacho mare bende osebedo ka twak e od bura ka gichiwo ler ewi chenro mar piny owacho mago magin godo ne jopiny. Ruto ne oloso e kaunti ma Baringo kama ne ochiwo oboke mag lo moyo 8,000 ka bende osingo kedo chuoth gi kuo jamni e gwengego. Lydia Okeyo nigi mathoth. Limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma pachoka ne odhi mbele kaka wuono notimo limbe gwenge ma Bartonje kaunti ma Baringo kod gwenge ma Nyandarua. Ruto nyiso mor mare gi kaka osebedo kotayo piny Kenya kowacho ni kata mono chumi mathurka sani koro oserieyo kendo ni lai makare ka bende oseo ng'anyo ma osebedo ka ibago gi kweth makwedo piny owacho e pachoka. Ukiweka kichwa sufuria, bei ya unga itapungua namna gani? Sio ni ujinga ama ni ukumbavu ama ni yote mbili? Osingo tieko chutho kuo mar jamni ma osebedo ka gota che gwenge ma Homa Okak. Kosingo medo kwan mar obila kaka yorno ni jodak makono dak yor kwe kendo yore mag somo okobedo gi rochruok. Hiyo maneno ya wizi hapa haitaendelea. Kama wewe ni mwizi ya ng'ombe, mambo ni matatu: uhame Kenya, uende jela, ama usafiri uende mbinguni. Hakuna maneno mengine. Mashule ile yote, mashule ilifungwa. Hizo mashule zote tunazijenga mpya, na nimesema ijengwe kama boarding schools, ndio watoto wetu waende shuleni. Hiyo shule vile vile nitaweka katika program ya kuhakikisha kwamba kuna chakula shuleni mahali watoto watakuwa wanaishi. Ruto chiwo boke maglo ne oganda mohewa 8,000 ka bende osingo duoge kaunti no e dwe mar 12 mar medo boke go ne jodak makono kaka yor duoko chien larruok ewi lo mosebedo ka dhi mbele gwengego. Ojiwo rawere mondo mi obed thuolo matimo tije gedo e kinde ma piny owacho osingo chako chenro mag gedo ma ute mane ogonyore ka bende osingo keto mbuye wards duto ma kaunti no kaka yor tudo rawere gi tije maoko. Mambo ya pombe lazima tukomeshe. Inaletea sisi hasara. Nasikia kuna wazee wengine badala ya kulala juu ya kitanda wanalala chini ya kitanda. Sasa wewe ukilala chini ya kitanda, watoto utatoa wapi na wewe? Tuko na program hapa Nyandarua. Awamu yetu ya kwanza ni kujenga nyumba 5,000 na tunahitaji vijana 15,000 wa kufanya hiyo kazi. Kila ward tunaweka ICT hub, mahali tunahitaji vijana 100-500 watakaojifunza kutumia teknolojia na mtandao wa internet kufanya digital jobs. Main limbe Ruto mokunge gwenge ma Bartonjo e kaunti ma Baringo nyaka no kaw telo mathurka kaka jatend piny Kenya ka koro jodak makono ntiere kod geno ni singo mag dongruok biro chopo kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV.